Erokamano nyako Ramogi, twak mar Ratila, achiel kachiel Ramogi TV, kaka pile Jumapil ka Jumapil, wabiro ka nyako Ramogi wago mbaka, wang'iyo ni to piny orie kanye. Odiochieng' ma kawuono kata odhiambo ni, an gi mor ahinya mar bedo koda yawuot Luo, wadwa ni wago godo mbaka. Wang'iyo duond buche mag siasa thur ka nyako Ramogi, lemo mag telo e duond buche mag siasa migoyo e thur ka kachiel koda dwaro gi lek mar duond bura e yore mag jiwo demokrasia ne jokanyo mag duond buche. Odhiambo ni nyako Ramogi yena mondo mi arwak wenda achiel kachiel ka wachako koda Philip Aroko machiegni ahinya e Ratil. In wendo kawuono isebiro e Ratil ka thuolo mokalo, wabro ng'iyo ni to siasa masani chalo nade, to weche mag demokrasia gi telo e duond buche gi to biro chalo nade, kombe makore laro gi machiegni ahinya ka nyako Ramogi wan kod Otieno Mila mabende en jakanyo mar ODM, ende wan kod kama chiegni Otieno Mila. Kasto mogika wan kaidi kod iluongo ni Odumo Nyang' Zakari Muga mabende osebedo jakom mar duond bura mar ODM e gwenge ma Kabondo Kasipul kocha machiegni ahinya Zakari. Erokamano. Yes. Wachaka nikech ma en twak ma bende jokanyo uduto te un jokanyo mag duond bura kendo nitiere lek mar duond bura kinde ka kinde ma iyiero jotelo. Achiel kuom gimomiyo iloso duond buche en ni mondo mi gichwal oganda od bede telo. Chakore gi telo maduong' kaachiel kod telo ma piny mondo gibed gi jokanyo mang'eny kata koro ji odhi e bunge, ji odhi koro yiero ji tiwacho ni wan gi jokanyo manyalo loso chik, wan gi jokanyo manyalo timo ma. To bende owinjo bed ni chiwo thuolo mar demokrasia ne ng'ata ma en jakanyo en ni en bende bedo gi duol e duond bura. Achak kod Muga machiegni mos ni kwa Ramogi Ajwang' kasi nyiso ni in isebedo jakom mar duond bura mar ODM e gwenge ma Kasipul Kabondo Kasipul kocha, ang'o minyalo wacho? Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' noimore uru odhiambo ma kawuono kuom kawo thuolo mondo mi abi e studio mar Ramogi TV ka. An kaka Zakari Muga mong'ere kaka Muga Kamata asebedo jakom mar chama mar ODM e Kasipul Kabondo machon from 2009 kane opog constituency manyien mar Kabondo Kasipul kendo nochako yiera tielo mar ariyo kaka jakom party mar ODM. Yes. Erokamano. Ang'o ma iseneno ka wachaka ang'o ma party winjo bed ni bedo godo nikech wadachiwo ranyisi gi kaunti ma Homa Bay bang' ka nchane Gladys Wanga ose pod ne lemo mamalo mar bedo jakom mar duond burane okawo kar Mbadi. To nyo oganda mathoth ahinya owuok. Mineno ka josiasa manitiere kombe mag siasa chiegni ji auchiel wacho ni wan be wadwaro komni. Jomoko bende koro paro osebedo ka nyuolore ka ok mana Homa Bay kende kata mana gwenge mamoko. E kinde mokalo chien bende ne ji nitiere kod ng'ur. Samoro imbe ni sewinjo, samoro Philip kachiel kod Mila bende osewinjo ma nikech un jokanyo. Ni sama koro ipogo gimiluongo ni certificate mar party. Tiyudo ka samoro jomoko paro ni jomomi telo ka gin e siasa gin gi dwaro mar bedo jotelo e siasa. To iwacho ni nyalo dewgi kata ginyalo loso yore gi moko, yore ma aling'ling'. In isebedo jakom, koro inyalo nyiso kaka jakom. Be nitiere gik mosebiro iri ni jakom in koro kaka ng'ama tugnua gi gini. Erokamano George Bati. Yes. Ne nyikwa Ramogi Ajwang' mawinja kamoro amora ma gintie. Aparo ni an gi ng'eyo kata lony malach e wach chama mar ODM kendo agombo wacho ni kaka koro wa e kaunti mar Homa Bay nyocha ne wan gi jakom marwa Governor Gladys Wanga mocha jakom County Coordination Committee kendo ne en gi joma ne otiyo go office kanyo. County Coordinating Committee nyocha oting'o office mar dhano 20 kendo anyalo bedo mamor ka wacho ni jalup ne nyocha en Dr. Hamilton Orata kendo jagoro mar chama mar ODM e piny Homa Bay nyocha ne en Sir Charles Ong'ondo Were. To gima duong' kuom chama manyalo wacho nitie migepni 3 madongo manyaka wang'e ni nitiere mainstream manyocha otelne Governor Gladys Wanga kod youth wing ma be notelne gi mane Kevin Ouma Wawao manodhi e chama mar UDA kendo nyocha kawe gi kijana machielo ka youth leader manyo ae e constituency ma Homa Bay Town. Kato wan gi women wing iluongo ni women league kanyo bende nyocha otelne gi mama machielo manyocha ae e piny Karachuonyo constituency. Koro daher nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' ne bedo jakom chama kata mar county kata national level ok en oteku manyalo miyo ng'ato dhi e ngas machielo mar telo ka jopiny ok oyiere lemo modwarono.
Kuom ranyisi anyalo wacho ni just concluded general election manyicho tim e Homa Bay County, ne wan gi jogombo mang'eny mane dwaro bedo governor. Achiel kuom gi to mention kaka owadwa Honorable John Mbadi Ng'ongo manyocha ne en jakom party mar ODM ma national, ne en gi gombo mondo obed governor e piny Homa Bay, to mano ne ok omiye thuolo mar yudo tiko mar ODM. Koro mano an gi geno ne kata koyieri e lemo moro amora, kata kibedo jakom constituency, kata kibedo jakom county, mano koro omi bedo governor. Nitiere mano mana yiero mar kom mar party no. To ka koro en yiero mar constituent kata mar mbunge, to jo party kata jo piny nyalo paro otherwise, kendo ginyalo go kata kura ne ng'at machielo to giweyo jakom party. Alright. Erokamano nya Mila, isebedo imbe siasa ka. Kendo nitiere chieng' moro naneno posta ni moro ka lek mari ne bedo ja od bura mag Kibra. Weche mag telo mar duond bura sama ng'ato en jakom to en samoro en kod geno kata lek mar bedo e lemo mar siasa ni. Chalo nade, gin gimage magwenyore kata gik ma bedo kare, demokrasia ni kanye? Erokamano wuod luo. Telo en gimimanya. To en were, to ruoth be nyaka bede. Inya gombe to nitie kama dinore go. An asedwaro telo Kibra kanyo. Taseneno loch mang'eny e piny luo. But gima duong' en niya, chama ma intie ni yie gi weche ne moko mowacho. Ke samoro chama ni dhulumu ji, gise dhulumu ji. Ng'ama nonego donj, koro ok donj nikech kuku ne. Gani ng'e luo mag kuku. Correct. Kuku samoro. Chunye ma iye. Chunye ma iye. Yes. Jo kuku go kwije. Kuro bedo matek. To kada kotek, to chalo wuodh jo Israel. Odwaro gimiluongo ni kinda. Kapodi yweyo. Yes. Kionge kinda no. Samoro weg partigo to onge kodi gi wach. Koro ng'ama bedo kodi gi wach? Nitie joma nya bedo gi wach mobede kuku ka. To gibi. Philip, ka kuku ka kama Mila uwe kuku. Okang'eni ing'ie nade nikech nitiere chama kaso nitiere demokrasia. Ok mane ODM kende. Chama mar piny Kenya nowachiwo ODM kaka ranyisi nikech gine ma weche gido bedo gi liet sani mar manyo kombe kaluwore kod gwelo mag moko kuom jotendgi e lemo mag sirikal. Adwoko erokamano Bati, gimwa wacho sani party mar ODM mana kaka jaduong' Mila osewacho ni nitiere jo party motelo ne party. Ka jatelo wuok e point 1 odhi e point B, itimo replacement. Mane gima paro ni timore sani. To gima timore sani, especially ka chiwo example kaka gi Homa Bay marwa, the party chair within the county notere e ang'oa e national. Bedo jatelo e national level. Koro ntere vacancy. Koro vacancy ni kauwe demokrasi ok nyal bedo ni ochuno ni nyako bed ja siasa. To ntere members mag party ma be nitiere aside. Gima duong' kani ok ochuno ni nyako bed mana ja siasa. Ok ochuno ni nyako bed ja siasa. Inyalo miye ja siasa? Inyalo miye ja siasa so long as ni delegate mar party at that particular level. Like koro gima timore sani. Ng'amo me kom mar chair e Homa Bay County ok en ang'oa, ok en ja siasa. En jatelo man osebedo e county level mose tiyo mong'eyo every corner of ang'oa of the county. Ok en ja siasa. So kanyo wa congratulate the party mar timo gima nyalo gero party. Ei party ka mana kaka Mila wacho. Inyalo bedo ni onge gi kinda to ng'ato be onge kod gi wach. Party onge kod gi wach. Jomoko nyalo bedo kod gi wach to kinda ni ne manyalo timo ang'oa, emanyalo tingi malo. Again, ka wane ei party, wane mwanya kwa lost that democracy ei party.
ni ka Mila otimo gimoro ma ok sawa, taywaye gi jaduong' to bedo piny to wacho ni kae to onego wadhi direction ma kama, ma onego wadhi kama, to wagero party because party ni osekonyo jowa kendo osekonyo ji e yore mang'eny. Gimomiyo napenjo jaduong' Muga ka wach mar ni dipo ni nitiere ng'ato noseng'ise ni jakom timnwa kama, en gimiwinjo ka Mila wacho ni ei kuku mar party ginyalo wacho ni to ka wago tarubin to aneno ka Philip cha to en ng'ama nyalo konyowa mbele kacha, jopiny oyie kode to wan bende kaka party wayie kode. Ka wang'iyo Mila, jopiny oyie kode to wan to waneno ka wan kode gi wach moro gima chal kamagi. Magi gin gik matimore ma samoro ng'ato nyalo bedo gi luoro koponi okawo telo to mi ng'ama jasiasa. Erokamano George Bati, waduoki chien matin. Yes. Kama owadwa Philip Aroko wuoyeno. Yes. Adwa pogora kode matin ni ng'ama iyiere kom siasa kata kom party ma be ok ochuno nyaka obed jasiasa. Adwa nakete mondo ng'e kata mondo miyo joka nyanam ng'e ni kata koyieri delegate polling station moro amora miaye mane jasiasa, nikech mano en kom siasa. Koro miyo adwa aket ng'eyo moro ni owadwa Hamilton Orata en jasiasa kendo ne obedo member mar ODM party. ODM party en political party, ok en riwruok mar women group kata riwruok moro amora, to en mar siasa. Koro miyo sa asaya mise amua mibedo member mar ODM. ODM is a registered political party madwaro loche piny Kenya ka. Koro wadwa Hamilton Orata masani en acting chairman mar kom mar party mar ODM Homa Bay County. Bedo ne jasiasa na nomiyo party onominate mobedo jalof gavana mokwongo mar county ma Homa Bay, Migosi Cyprian Awiti, e tielo mar ariyo te kuom higni 10. Makane ok en jasiasa to dine ok oyiere mondo kaw lemono. Koro miyo apogora kode ka wacho ni ng'ama bede kom party at any given level nyaka obed jasiasa. Aparo notemo wacho ni I'll interject gimoro. Yes. Orata is a dead man. En ongi. Makwa wuoyo weche ma Homa Bay, Orata is nowhere. Orata was just a governor there. Deputy governor. Deputy governor. No, okay, governor. Tawacho kaka wuod Kanyamwa to wuod Homa Bay. Adwa nyiso osiepnani. Samoro biro gi pache moro. No, wago mbaka mar demokrasia. Mbaka kama ji yware. Yes, correct. To geno difa gi nyien. Okay. Tamba difa kode. Correct. Okinya bedo chairman who is dead on arrival. Yonge influence, yonge anything. Aparo no ganda ungi no Orata en nga e piny Homa Bay. Orata en nga miwacho neno opportunist. Mano yudo gika kibati. Jakom ok na chali ta wuod kuro. Party ka onge wanga, there is no party e Homa Bay. Why? Kes Orata or who is Orata? In party matters, bo apia sani. Be in any conferences go. Nyaka no weyo bedo governor. Is a personal friend mara magara ko bedo no nena. Ani mana wuok kodi Nairobi ka. Kodhi dwaro bunge kolaro go jode. Ki opportunity manoyudo, Orata no dhi mobedo nyaka governor. Jalup governor. The Jalup governor. Yes. Then what is he doing to the party? You know what the party stands for? Ngani donge jakom. We must build the party. Migosi George Bati, adwa We keto must kamoro give correct activities for the party. Adwa interject. Interject ne maer. Adwa interject matin. Adwa keto ng'eyo moro matin. Yes, we mondo Zachary obile wacho. Adwa na wachi ni kiweyo bedo jaduong' Orata jalup governor mar party mar ODM e Homa Bay. Yes. E tielo mokalo. Ne kane jo ODM, chama mar ODM e county ma Homa Bay ne timo yiero margi kaka party. No yiere kaka jalup jakom mar chama mar ODM e Homa Bay County. Ma ene manoluwo Mikai Gladys Wanga. Mano opogore gi bedo jalup governor, opogore gi Mikai Wanga bedo governor sani. E seche mokadho ka Migosi Awiti mane governor. Yes. Mikai Wanga ne women rep mar county ma Homa Bay. Koro kanye mano nakete ler mondo jothuru ong'e ni sama ne yiero Orata jalup governor tayare
noseyiere kaka jalup jakom mar party mar chama mar ODM county ma Homa Bay. To mano, that notwithstanding, yes, mano okomiyo awachi ni koro romo bedo jakom chama mar ODM sani ma koro thuolo odonge nono ne. Yes, Philip Kanya. Gimotimore sani omiye that position on an acting capacity. Yes. Matiende ni orito komno ka party pod timo consultation mondo girita ngowa yiero. Yes. Macha en kami yiere ji. Kosariambo. En kare jadunga roko tadwa ni mondi bed mondi ng'e ni sa mimi omiye kanyo mondo act no. Okiwa ne en jalup emomiyo chore mondo act. No se yiere kaka jalup. To chore by mistake no setho. Koro gima wacho bache niya. Yes. Omiye opportunity mondo act ka party pod loso weche mag yiero mondo tim ang'owa mondo adhi e yiero democratically mondo yier jok ma party ofil ni kare through the people. It's jopinye ma yiero ji. Party ni without jopiny it's not a party. Yes. Party ni without jok mago kura ne jok mochunge positions gi okonyal bedo party. Koro the power belongs to the people. Koro aparo ni wamiya time obede position nyaka chieng' ang'owa party luongo yiero mondo oyier ng'ate position. All right. Awinjo kipenjo gimoro ni be ng'ato nyalo goni ni bana chochni moro bede party kama mondo itim kama ipenjo jaduong' to kawinjo kodwoko gi. Gimomiyo na penjo mano en gima ne Mila owacho kano chako ni samoro kuku mar party samoro nyalo bedo gimoro yudo ka samoro ng'ato ng'indi in jakom timna kama yes. Koro ing'eni kata mana ot ma ji odake tungni moro nyaka bede. Ten tungni makanitie to Mila en osiepna wacho ni achiel ariyo bedo kama tiloso. Koro mago to nyalo bedo kata ok nyalo bedo e party. An poka winje situation ma ng'ato oywaye kona ni kama mondo bed kama no. Koro tungni bedo ga but tungni loso. That is why en democratic. All right. Yes. Gimomiyo samoro wanyalo go mbaka ni. King'iyo kom ma Homa Bay kuom ranyisi sani osekete jaduong' Dr. Hamilton Orata ka otimo bede komno ka ipango weche kaka chike mag duond bura en ke duond bura ka duond bura nigi chike ne okonya wacho ni onge gi nyalo nikech mondo mi duond bura ng'e ni ng'ane obednwa ka nyiso ni nitiere gima gineno mata ma giseneno kuom weche mag telo. Penjo kani ang'o ma kombe gi nigo mamiyo kano waneno ka josiasa ma Homa Bay owuok oko ma chigni jood bura bich manie od bura ma otelo gidwaro komni, senator dwaro komni, joma moko bende dwaro komni. Ang'o ma kombe gi nigo ma samoro nyalo wacho ni wenego jaduong' Muga ma samoro ok dhi chung' mondo bed nikech osebedo jachama en gi rieko mar kaka itayo chama onyalo keto kwe chama pone nitiere kata mana pogruok more paro e kind jomo yiergi. Ang'o momiyo ma ok timre? Ang'o ma komni nigo? Migosi George Bati ka adwa duoki matin. Yes. An koro an gi experience e chama mar ODM ni kendo aparo ni Kenya mangima an life member namba 150 150. Tiende ni sama nochak chama mar ODM wane joma nokwongo bedo life member mar chama mar ODM kendo kata king'iyo pinyo mar Homa Bay kanyo the late Senator Tino Kajwang' ema ne lowa gi membership kije na kwongo ne bedo life member. Penjo gima direct. Taswa na wach moro ka penjo no. Yes Muga. Ado na wachi penjo ni to ang'o momiyo? Ang'o manie iye? Ang'o manie iye? To ado na nyisi ni county wa Homa Bay opogore gi counties moko ma Kaluo kata counties moko ma e Kenya ka. Ka nochak chama mar ODM ni to itapend ne Senator Tino Kajwang' ema nobedo the first chairman man party mar ODM e county ma Homa Bay. And then thereafter kanya sai no mawago migo saro kabila kanyo koro kanya sai no mawago yes to ne our able governor masani ma Homa Bay Gladys Wanga ne oyier mokaw kom to gimomiyo anyisi ni Homa Bay county pogore gi counties mamoko nikech kata king'iyo county ma Migori ma e bathwa kani ng'ama nyocha ne then jakom mar chama mar ODM nyocha ken elected member of parliament Nadhana the late Philip Makabung. Koro miyo jo Migori nochako on that note ne giyiero japati moko yier mijumbe kata senator kata women rep. To koro wan maro Homa Bay ni is a little bit unique nikech ing'iyo ne kano chakore to chako ka Senator Tino Kajwang' ema ne jakom
kobiro to Mikael Gladys Wanga man women rep by then masani governor ma Homa Bay emobedo jakom and therefore onge chik moro e party mar ODM ka manyalo tamo ng'ata katibed vijumbe katibed MCA laro kom mara e party at any given level. An kaka jakom party anyalo wacho nitie qualification number 1 mamiyo ng'ato nyalo dwaro kom e level machielo. Yes. Yiero mar party mar ODM chakore polling station. Iyiero delegates. Delegates gi ema dhi yiero officials pira 58 mag wards. Koro jo wards gi chak dhi yiero jo branch. Dhano 58. Mano ting'o women wing, youth league kod mainstream. Dhano 20. Koro ko akanyo 60. 58 ni gin 60. Gin 58 to 60. Gen 60. Dona wachi ni gin 58. Tika women leader koni to kod youth leader kato kedo gi 60. Koro mane mainstream gin 60. Koro gwaj 58. Koro gin 60. Okay. Aparo ni mondo awachi ni among the delegates 60 gi. Chiko yie ni ng'ata chung gi mondo gone kura e level moro amora modwaro kata kom kata jagoro kata jakim. Koro mano gima ng'eyo ne ka ng'ato mijumbe to ken among the delegates to ko qualify mondo mi vie for any seat e county level. Nyaki bed delegate e kigoni kura. Wago mbaka. Ratil chwakore yes. Wago mbaka. Okonya wea lala musi. Ipenjo gimoro to gimwadwaro aroko winja. Adwa wacho mabe. Ing'eyo kik wawuondre uru ka piny lweny en neno. Gladys Wanga sani en chair ma national. Yes. Jalupne manyocha ni Homa Bay. Automatically ka vacant dong ng'acha donjo. To en ng'ama nyocha ungi. Adwa Homa Bay wiye mano. Kata ka nyocha kirade migawa moro gi jogi. Mano waonge gi ranyisi no. Kaka nowuok e deputy governor. Gik moko osetimore Nairobi Homa Bay madongo. Deputy party leaders osedhi Homa Bay. Jakom osedhi Homa Bay. All right. Ng'ani onge kama oseficha. Koro ng'ani nikech opportunity to gi chik ok inyal tame kanyo. Taro ni jakom ni one gimo ndik toge kanyo. ODM ema jogo luoro wago. To ODM nigi weche ne. Yes. Makata samo kete kanyo no. Tie ga ko kete ga kiti pudhi. Okwanyal ng'ado bura mar party ka. Okwanyal nitie wach moro ma Can I say something? Philip gimoro osesoko ka ahinya. Wamiye thuolo en bendo wuoyo. Ipenjo gima direct niya. Yes. Position ni En gang'o. Momiyo ji owuok lare. Yes. Dhano mokwongo dhano nigi tama. An mjumbe, an governor, an president or deputy president, tadwaro mondo adhi e mbele. Mano namba achiel momiyo ji timo ang'o? Gombo. Jigombo ma dhano nigo. Mar ariyo, position ni ginyalo bedo ni ng'ato dware mondo bi oti kode mbele gima ni winji penjo cha. Ni kane position ni, what am I able to do with this position? Iwinja? Yes. Mano namba ariyo mar ang'o? Mar dwaro gino. Mondo bi okonyi e ambition mari mambele. Mogik, en ni ng'ato nyalo dwaro gimoro mondo block jok mamoko mondo kik yud gima giparo ni ginyalo kadhego. Iwinjo gino? Gintiere gik mang'eny kabisa. Aparo na duki ma direct kabisa. All right. Yeah. Idoko wacho. Ya dwa wacho wach moro matin. Anto an gi divergent opinion kama wadwaro kuwuoye no. Mane momiyo wani ratiro? Aparo ni mondo awachi ni an asebedo chairman for long and ang'eyo what it takes mondo ibed jakom chama kendo adona wachi ni penjo moro mokwongo kacha ni ineno ka almost one constituencies aboro Homa Bay to almost wajumbe 5 kata 6 dwaro kom party mar ODM Homa Bay. Tadona wachi ni an ase participate e yiero mar kom party at county level kendo at national level. Yes. Nitiere kaka yiero kom party at county level. And yina mondo awachi
ni machiegni nyicha neno ka jo county ma jo constituency Mandhiwa nyocha ne ogolo mijumbe margi men Martin Owino Wood Chief ni moromo bedo jakom party mar ODM e county ma Homa Bay. But notwithstanding ni Ndhiwa kanyo ema Dr. Hamilton Rata Haye mane jalup jakom. Koro adona wachi ni kom kodong' nono onge seria moro e chama maro mar ODM ka manyalo mono ng'ata dwaro kom kodong' nono katibed mana delegate at polling station katibed delegate at ward level kata constituency level. But adwa ni mondo aket mondo ung'ene ya. Yes. Ng'ama dwaro lemo e county level nyaka ibed delegate e constituency level. Mane ma qualify mondo mi idhi lar kom e county level. That's true. To kendo mano ema akela wacho ni kata wajumbe manowuok machalo jo Suba South go wacho ni gin senator Kajwage moromo, jo Karachuonyo wacho ni migosi Adipo Kume moromo, jo Kasipul bende wacho ni migosi Ng'ondo Were oromo, to jo Homa Bay Town be wacho ni Kaluma moromo. Ndhiwa bende wacho ni Ndhiwa be wacho no Owino Wood Chief moromo. Ginto mare gino is misconceived nikech Ndhiwa kanyo suppose ni koro yiero Owino Wood Chief obedo jakom. Tiende ne ya kome modong' nono to jalupne kamoro ta nitie cha to kodong' nono. Koro Ndhiwa sa constituency ok nyal bedo gi kombe ariyo nigi kawo jakom Owino Wood Chief. Gima adwa keto Adani we kisungu ni loke gi dholuo. Adona wache gi dholuo ne ya. Misconceived. Gi paro moro ma ok oromo. Nikech jo Ndhiwa go kere jadunga roko wewa matin. Jo Ndhiwa go kende. Nyaka sani. Oda. Aparo ni ging'eyo ni wuod gi ma Hamilton Rata nyicha ne deputy party. Koro gi sani party nigi chenro ge kaka itimo yiero. Adona wachi mogik ne ya. Adona wachi mogik ne ya. Constituency ka constituency nigi haki mar chungo wuodgi moro mondo dwar kom party mar Homa Bay County. To gima biro mata nikech gini yiero gi Central Management Committee mar ODM biro golo guideline kaka itimogi, gibiro golo kalenda gi tarakimu gi yo midhi tim go gini. Inyalo time kotim filling in mana kuonde ma samoro jomoko nothoe gi samoro ma jomoko weyo, to kata inyalo tim grassroots election adwaro nikech yen wago mbaka. Yes. Uwacho ni wane ratili. Koro raketo weni ratili gik muwacho. Yes. Ndhiwa ena constituency donge. Yes. Like any other constituency. Achiel kuomgi noket deputy chair ma Homa Bay. Yes. To mano ke deputy ni on back to yomio to ko act. Koro gima dwa penjo nyien. Penja tura. Ang'o miyo after 5 years itimo yiero tiwe mbunge manyocha tiyo katiwe senator manyocha tiyo nikech okotimiza malengo Kiswahili okotimiza malengo to nyieni isis kajo Ndhiwa wacho ni en Owino mana to kadwa donjo jatan ka tajandhiwa emadak. But we are watching. Ni tamore. Ni okinyagol wuodo rata. No, we are not. Koro gima watim. Okay, yes, ami thuolo. Kik wa discuss ng'at achiel. Wangi duod bura mar party. Adimi thuolo. Kung'io population mar Ndhiwa as a constituency. Yes. I think chairman it has got a lot. And gijo mo registers voters mang'eny kabisa. 100,000 plus. Kosariambo. Ang'eyo mano. Koro population no okinyal linganisha, okinyal pime gi population man gi 70,000, man gi 50, man gi 40 ni mondo pog gini endi, but iyudo ka 100,000 population ma 100,000 plus leaders nyaka bede ma strong ma is equivalent, yani equivalent to the teko mar jopiny kokalo e ombulu. Yes, koro mana dwa ni waket mano e pachwa about Ndhiwa. Erokamano George Bati, to kama adwa ni mondo aket mondo jowetega gi ong'e. Ing'ene an ase participate yiero mar county kiyiero jotelo mag county go. Kendo kanye ma adwa ni mondo alere. Samilero no. Sami yiero jotelo mar county. Yes. E party level ok ni population. Okay. Gima ing'eyo any delegates my various branches ka constituencies ka. Ema they assemble. Gima dwa ni ng'e.
ni an man do buti kany aba se participate. It's okay. Aromo se Delegates delegates biro romore gi population mane ground. No. Gima dwani mondo apenje kendo ka. Kuom ranyisi kane an jalup ja kom mar duond bura kata an jakom mar duond bura ochore lemo machielo. Then ong'ito wachni ng'ama ne jalup nani samoro kuom ranyisi ichore lemo machielo kata ka oponi ok chore lemo machielo inyalo kawo ng'ato to bedo kanyo to lemo no itere kama chielo. Ma bende nyalo timore party koso en gima ok nyalre. Ng'ama osetimore Homabay. Yot bati mano nyalo timore to nitiere kaka onyalo chiende ground kuno. Gechige ni sama nyocha ne wayiero Homabay anan gi ng'eyo malach kaka kombego no yiergi. Gechige ni Homabay wane migi padek. Nitiere jo Suba kikawo Suba North gi Suba South constituency. To kendo nitiere jo Wang'aora. Jo Wang'aora go koro ikawo Rangwe constituency gi jo Homabay. Kato nitie jo Ndhiwa kod Rachuonyo block. Rachuonyo block oting'o Rachuonyo constituency, Kabondo Kasipul kod Kasipul constituency. Koro ing'eni ka oseyier ji makoro lemo mag party bedo say at county level. Koro regional balance. Regional balance nyaka ng'i. Mane ma kelo wach moro ok defend ne koro ka jadungo rata ochor to ni koro bedo kanyo. Kata obedo week kata ken week tada na wachi ni party nigi taratibu magitimo go yiero. Tang'eyo ana wuona ng'eyo kaka Muga Kamata ne jo Central Management Committee otiyo gi chik moro ne DPUT jalup jakom party nyalo act kapok gichano yiero grassroots election. Koro mano gitimo mana filling in. To gima dwa na wachi mano kumono ng'ata biro laro kom party ma Homabay kata wa Ndhiwa kata wa Suba South kata wa Suba North kata wa Kabondo Kasipul kata wa Kasipul kata wa Karachuonyo. Koro mano biro depend gi kaka National Election Board mar ODM ogolo timetable mar yiero. Kata kitimo filling in kata ka idhi grassroots election ma national. Watie kuru. Gonya yen tiere shida eche moko miluongo ni cartel. Monya beda chiel kuom ge janjo kung'egi. Ginya pimonwa. Gimonyalo timo as a party. Withdraw wach mar cartel no mondo koro wabed time makoro ng'adiyo. I apologize. Mano en gima opogore gi gima important en ni nyaka build party ni. We must nyaka kete mondo bed more democratic than before. Gik moko lokore seche te. Gima notimo ndalo mane en chairman opogore gi gima nyalo timo sani. Nitiere generation masani be madwaro gik moko mantiere party. Koro space mana kaka wacho ni nyaka miji ng'ata mo qualify mondo contest for any position in the party mondo obed recognized as a competitor. Obed ni en jasiasa? Obed ni en jasiasa. Obed ni ok en jasiasa to en gi interest mar kao position mora party ka en qualified onego miye opportunity. Otherwise ODM is a serious party onego wagere mo obede level moro mane ntiere before. Mano e kwanyalo konyo jakom manyo gimone nwa manyo ni. To kwa timo gik mapile gi maonge changes in between and the time is going, people are changing with time. Onge gima bro timo. So we are praying for our party ni mondo wabede uru ni wanyalo bedo gi reasoning mind. Watim gikma onego bedo timo. Kitie ko mane wach ni mogik. Mane wach na mogik. Yes. Adwa wacho oweketo gimoro ne jakom. Jakom has moved us to the level we've reached. And one makoro donjo kagi. Sure. And wanga makoro chair. And Arati my deputy party leader to Union Mombasa cha. It is now us. Oweketo ni jakom. You know, we lose some directions. Sani koro ken jakom. Jakomo se panwa yo. Mwaringe gigeche. Wanya timo everything. Nikech no payo. Koro wange. Kikwa we yor ni belgi potholes. Mano ODM unenu keto kani. Kwa keto potholes. Tuwaonge ngufu. Wawuog at the word jakom. He has given us kamone ngwalo. Tujo kombe mawache no se bude kombe gi. Umbe nyaku give way.
Aya, sawa, erokamano ahinya. Second, ago erokamano George Bati. Adwa nawachi ni kaka an jalo ma e kaunti ma Homa Bay. Yes. To an gi geno ni ibiro yier jakom ma kawo kar Mikael Gladys Wanga e county level. Kendo an ai block mar Achuonyo. Nyochi neno ka jowa mar Achuonyo wuok oko kabisa. Moting'o constituencies adek ka giwacho ni gineno ka sa Charles Mondo Were ema onego kawo kom mar party mar ODM ma Homa Bay. Yes. To an bende kaka blog no nikech ng'ato oganda moro amora kata sani ineno ka jakom Raila Amolo Odinga kendo ni jo Kenya to kendo ni mondo joluo oyud ber. Koro an be da gombo wacho ne kadipo nono ni kom no ni thuolo kitime yiero to block wa mamalo koni mondo sa Charles Mondo Were ma mondo delegates obi okete kom koluongi yiero chairman ok nyal vote ne candidate anyalo vote gine kama Mr. an delegate magoko ini jama somo madwa chungi bunge koro an ombocha ngata biro yudo ka sawa erokamano nyakwara mogi gima oyude twagni ni tiere gombo mathoth gombo kuo kum ogendni mawachore ni gin gwenge ma iluongo ni regional balance gombo kuo kum joma tindo gi joma mine bende luongo ni youth kachiel kod joma mine gin moko kum gigo ma duond bura nyalo ng'iyo e kinde mi irwako ji e lemo mpogoro pogoro. Erokamano kuom kete ratil ne lo Philip Aroko kachiel kod Otieno Mila kod jakom machon ma Kasipul Kabondo kata Kabondo Kasipul luongo ni Muga Zakari nyakwara mogi. Erokamano kuom kete ratil nyingen George Bati oromo kodi kende thuolo machielo riti masani.